E mago mag somo nyakwar Mgajwang', jonyuol moko oloro skund primar mar Yamiku Tharaka North mayudre e kaunti ma Tharaka Nithi kendo riembo japuonj maduong'. Jonyuol go lero ni nyithindo ok osebedo katimo maber e sombgi. Pinje manotim skul mar Yamiku ne nikod mean score mar 110. Gino ma jonyuol go wacho ni ochwalogi e ng'anyo ma kamano. Bende gilero ni japuonjno ok osebedo kachiwo kwan mag omenda ma oyudo bang' ka nokodesa lup skul maromo heka 21. Apis japuonj maduong' nolor tich ang'wen juma mokalo ka jopuonjre osebet maonge jopuonj e skundno. Wach mano omiyo jonyuol ogolo nyithindgi e skulno nyoro. 18 haijaendelea haya na iko communicate, tukijaribu kujua shida iko wapi, hakuna mtu anakataa. Sasa tumefika karibu miaka 5 hivi, watoto kama main school yetu hata ifititi 110. Sisi tumeamua kufunga ofisi ya headmaster kwa sababu mikakati ya shule haiendani, vile mwalimu anafanya mikakati ya shule haiendani na wazazi. Kwa hakuna vile unaweza kukaa kwa mboma ambaye haina viongozi, mwalimu anafanya vitu vyake kivyake. Hiyo tumesema kufungua hiyo ofisi, tutafungua siku ile huyo madam ataenda, chairman aende, chairman wa mbomu aende, mfisi aende, watchman aende, wote tunataka huyo hata madam wa PTA aende, tunataka tuchaguane upya. The parents went and closed the school, the office of the teacher. Later they took off with their children. They took law into their hands, which we condemn seriously. We have coordinated with the DCC and make sure that the children are back. So what I request the parents is to take back the children to school, as the office has started investigation on the allegations that are saying the head teacher, the acting head teacher has done.